Dwaro mar loko sirikal. Wachak gi kama ne owachego ni wuotho awuotha michop machiegni kar jot ma jatend piny ka ok oromi bedo gi nyalo mar loko loch. Anyalo paro kinde moko jalemo moro nodonjo ka moluokore koso macha ne en mana mbaka. Donge nodonjo maber. Odonjo moluokore to wiye owil gi kama ikawe gine ligangla mar telo. Kamoro dikoro en motelonwa nyaka sani. To mano bende keta kamoro mar ni king'iyo sani kar jot ma jatend piny ka sani aneno ka giketo nyaka sing'enge moro kanyo matin mondo ogaji. Nikech apani ok ni oketo ohinga moro malich ahinya to apani polis bende ng'iyo ni jogi samoro nyalo dwarore ni mondo giwuoth machiegni ka ahinya to ka ok onego giwuoth machiegni ahinya to samoro ji achiel adek moko nyalo lwar to mago bende samoro ok gine ka en gima ber. Koro be ok oket ohinga malich ahinya, iketo mana ong'enge moro kanyo matin mar gaji ni chung'uru gi bathe kanyo, unyalo chopo kamoro to ok udhi machiegni ahinya munyorru gi machiegni kar jatend kar jot ma jatend piny. Koro ok apar ni nitiere gima lich ahinya to mak mana ni kama je ikete no ni siasa ka nyaka ikuong ichid nying wadu eka ing'i kaka inyalo go karata mar mondo mi wadu owuogi mondo idonji. Koro aparo ni mano achiel kuom gima otimore kanyo. To wach mar ni ng'anyo ni ng'ama nie tok ng'anyo ni en gima koro sani jopiny nyalo wacho ni ginyalo siemo achiel adek moko kotenore kod wach manitie. Mirima mantie wach mar obila tiyo kod teko mathoth en gima pod igoye mbaka ma kata e kind obila gin giwegi nitie kata moko ma bende nyiedhore oko kendo wacho dhok mopogore gi ma jotelo mamalo wacho. Nitie moko ma bende pod ok wayango ni gin obila adieri to mamoko bende waseneno ma gin obila kendo giwuok giwacho ni jowetewa manego ji owe nego ji. Koro mago gin gik ma mirima ma samoro dibed ni achiel kuom gigo mane odhiro ng'anyo mane otimore chieng' tich adek niendi. To mana maduong' momiyo ng'anyo ma kamano notimore en ni ne en odiochieng rapar. Mak mana ni mbaka ma koro wachako waduogo goyo bang'e bang' ka osetime en ni nok en mana rapar kende. Ne en rapar mochako medore gi ariyo adek. Oriwo tulo manyicha ne omuoch, oriwo njore manyicha ne timore maka gi kacha, to oriwo sigu mag siasa. Nikech king'iyo kata mana kido mar kaka ne ng'anyo no timore gi kuonde mane otimore, nyisi ni sigu mag siasa, sigu mag akwede mag dhoudi bende ne nitiere mana e iye. Akwede mag dhoudi gi siasa e Kenya ka ringo kanyachiel, gichalo rude. Nikech king'iyo ni wang'ni kane idhi gwenge ma Kaluo kata Kisumo, ng'ini wang' nowache mano, kata Kisumo gini, ibiro winjo ka ji wacho ni a wan waseng'anyo ahinya, we jomoko bo ng'anyie. Koro nyisi ni siasa moro bende notenore kode, to dhoudi kaka ji ochung' bende notenore kode. Koro ne wan kod ng'anyo marakido, ng'anyo ma kite thoth. King'iyo kata mana e buore Nairobi, kuonde mane hinyruok ahinya kaluwore kod weche mag ng'anyo gi, ahinya to weche mag ohala. Ing'iyo ni kar ohala ma OTC, kar ohala ma Ngara, nyisi ni joma ne donjo kuondego mane timo njore ma kamago, ginyalo bedo ni giwuok gi area mane ka gidonjo kuondego. Koro mago gin gik ma wanyalo penjore ahinya kuondego. Ni to ne en ng'anyo mane manyo ratiro adier hiye ne joma nowito ngimagi higa mokalo to kod joma osebed ka hinyo kod obila kata midhiero mosebedo ka nitie koso ne en ng'anyo mane itiyo godo e yore mamoko. Koro awacho ni en rakido kendo king'iyo ni jomoko mane nie ng'anyo nitie mane wacho ni jatend piny owuog e apis, Ruto must go. Kendo ma joma ne wuotho kabiro kochomo